En gino mara ni iriyo moro makare kena musini misawa machiegni mondi winji kendo ine weche manyien chenro ni mag weche manyien mag Migago mabiro odiochieng' ma kawuono tarik 31 dwe mokwongo mar higa 2020 kod ariyo rwakini machiegni kochako sani nyaka ngiko mag weche manyien e thuologi duto adhi bedo kodi achiel kachiel ka iwuok e konde duto mag piny Kenya gi jogo bende maneno ka ntiere pinje maoko rwakini machiegni to motelo ne mano wayud thuond weche. Up to now, none has reported. So I personally feel that they were given a very short notice. Chenro mag skund sekondar madundo donjo odiochieng' mar ariyo ka ng'ikruok pod omako skunde mamoko e wi yor somo no manyien. Doho ma Eldoret oweyo thuolo achije ang'wen mitudo gi nek Kiprotich, Kiptok kata Chiloba ka chich maduong' to yawne buch nek. Tunahuzunika na kusikitika kuona mahali ambapo ziwa la Oroborosat sasa limefikia, kwa maana ziwa limekaribia kabisa kuisha. Na makende mayudore gwenge mama sawa Olbolosat koro duono motuo kaluore kodoro. Nakora magajwang machiegni morne weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono. Nyinga Cleophas Loch kapari nyalo tudri kodwa achiel kachiel e mbui magwa mag RAMOGITV ka ntiere Facebook kacha, Twitter kachiel koda Instagram yudwa kacha RAMOGITV mondo iluw weche manyien kapono ni nigi kibaji ni nyalo yudo weche gi kanye yude mbui bende mar Citizen Digital App ka iwuotho ka idhi kumoro amora kuonde duto weche manyien koro chako sano. Wadhi e kaunti ma Migori. Sirkand kaunti ma Migori osechako chenro mag chiwo bazaris mag somo maromo $120 mabiro konyo jopuonjre ma ok nyal chulo pesa somo. Kane oloso kod jofwambo Gavana Ochilo Ayako ne owacho ni jopuonjre maromo 20,000 manie sikunde sekondar biro yudo konyruok kokalo e omenda no. Omenda ni bende jopuonjre manigi gombo mar dhi nyime gi somo nyalo ndikore mondo mi oyud bazari makamago. Ayako bende oseyo piny owacho kuom deko chwalo omenda ni counties go e samo winjore. I do not need to introduce the chief of... Wabiro medo kwan mar nyithindo mabro yudo Governor's Education Grant ni, to kendo mopogore wabiro chiwo omuom ma jogo ma owe skul e klas 8 kata klas 12 nyalo dhi tiegore go mbele kono. To maduong' ahinya, serikal ma owinjo kel ne jo Migori omuom gi pok omiyowa omuom nyake ma Oktoba. Ma wan e Januari dweche 4 pesa mokadho bilion 2.6 milion 600 pok wayudo mar maendeleo to gi mar timo gini. Kata jogo motelo ne constituencies ma wajumbe pok oyudo CDF. Mago e achiel kuom pek mwaseyudo momiyo nyithindwa pok oyudo pesa mar somo. Nyokora mogo jonka pod wantiere wechego mag somo wago tache kaunti ma Migori kar kanyo kama wayudo kanyo ni skunde moko e kaunti ma Migori oyudo kwan manok mag jopuonjre madonjo e grade 7 kaluwore kod jopuonj kod weg sikunde. Gilero ni jonyuol mang'eny e kaunti ma Migori pok oyango chenro manyien mar somo mar CBC ka giywak ni ting' ne pek. E skund primar mar Rosel e boma ma Migori onge japuonjre moro amora mane ochopo ka skul mar Goldfield kod Dolish kwan matin mag jopuonjre ema ne ochopo. Jopuonj go bende koro lero ni gin gi yie gi chenro no mar somo mar CBC, kata kamano gikwayo piny owacho mondo omed keto maino mare ma ok gitero chenro no piyo piyo. We were expecting the students of grade 7 junior secondary school to join us today, but up to now, none has reported. So I personally feel that they were given a very short notice. Their results were out last week, and they were expected to report on 30th. They're just given 1 day. For example, if we compare with the KCPE results, they were out quite early, and the parents are given adequate time for preparation because they are reporting on 6th. These are the same parents who are also preparing
to take their children for secondary school. In fact, they were facing so many challenges. One, they were complaining of school uniform to be a bit expensive to them because the ones that they had are still new. So they were complaining the uniform is a bit expensive to them. School fees, of which in St. Lawrence we've really tried to maintain the government school fees. So far the government introduced 15, as well as in St. Lawrence we also just charge them 15 per year. So far so good, I can say. But most importantly, perhaps, is the fact that they must be distinguished. So we have a separate set of uniforms, totally different from the primary section, so that the learners can have a feel of what it is like to be in the junior secondary school. Ramogi juang kamachielo warang'ne county ma Kakamega komedo kanyo ne jotend county ma Kakamega koro idwaro mondo okaw ndamo mano mar puonjo jopuonjre manyiri manie sikunde ewi ma wiu puonj mabiro duoko piny weche mamako gi e county no kane oloso e chenro mar neno ni jopuonjre manyiri maromo 62 mane omako ich odok e sikul. Jaod gavana ma Kakamega Janet Kasili ojiwo jomanyiri go mondo ochiw puonj ne jowetegi eneno ni iye ma oyudok chien kendo okwayogi mondo gidhi e pim mar kansa mamako dhod nyodo. Lea Kasandi bende ma en apisa maduong' mar jotije Migago mar somo e county ma Kakamega ochiwo siem ne joma chuo matho miyo nyithindo manyiri nyithi sikul ich kendo ketho negi weche mag somo. Nibiro kawnegi ondamo mager mar chik. And getting a boyfriend at my young age had its consequences, and I ended up getting pregnant. It was a long journey. It was very difficult, facing the stigma from my schoolmates and all. But all in all, God was faithful, and now I'm here as a proud mother. My mother was supportive, but my father, he didn't take it positively. But it's okay. I'll just make him proud. We are losing many girls because of those backstreet abortion. Si tumeolewa, lakini hatujajaliwa watoto. Hiyo ndoa ina amani. So wewe ambao ulikubali kubeba na kuzaa mtoto, pongezi, ni baraka. Don't look at that child kama laana. Hiyo ni baraka. Haijalishi alizaliwa kwa njia ipi. Tuongee juu ya mambo ya mimba za mapema everywhere we are. Ukienda kanisani, ongea. Ukienda kwa chama, ongea. Ukiwa sokoni, ongea. Everywhere we are, tuhakikishe kwamba mimba za mapema zimepungua katika Kakamega County. Because we don't speak about it, it will never stop. Itaongezeka. Unapokaa kule nyumbani, kana wengine mwambie, wanapoona tu mwanamume ama yule kijana anamsongea, wawe nje kuambia kwamba there is time for Ramogi juang kikedo na ratero jogo manyiri e county ma Kakamega e county manandi opogore kendo koro nyithindo machuo nitiere karka. Moyo nyithindo ma yawuoyi 500 e county manandi koro yudo tiegruok motenore kod bedo gi timbe makare e kind oganda. Nyithindo go bende igeno ni biro riwore kod jowetegi e sikunde mag sekondar. Motelo ne donjo e sikunde mag sekondar ne giromo e gweng'no mar Kipsimu kendo ne giro tiegruok kaka ginyalo bedo gi ting' makare gi nyadhi kaka nyithindo ma yawuoyi. Koro wijana sigana ni nyithindo manyiri oseting' malo moloyo e kinde mokalo. Gino ma jok moko bende koro osewacho ni oseweyo nyithindo ma yawuoyi chien kendo wich nyalo bedo ni osewil kodgi. Kaluwore gi mano, riwruok moting'o jodongo kod chuo motegno kaluwore kod hikgi obiro kanyakla mondo gikony reso nyithindo machuo mondo dag e ngima makare. We have got 3 types of boys. We have the school going boys, we have got out of school boys, and we have the grown-up boys, who are now our fathers behind me. So there is no transition from our fathers to us and then to the next generation. We are going to inculcate the knowledge, the do's and don'ts that our community actually are in for. We are seeing a lot of young people growing old, but they are not actually growing up. In other words, they are not manning up. And they are doing so because of 2 things. One, responsibility, lack of responsibility, and of course lack of control. Because now we have our young people indulging in things that are not good. Riwruok mar Republic of Boy Child Campaign Network ma otelne kod Kimutai Choge geto mar bero ngima nyithindo machuo kendo mar neno ni giyudo timbe makare mag anyuola. Transition collapses whereby the boys
have felt that they have been neglected in the society. Nobody cares for them. That is why they are potential candidates to any vices that are actually negative in the society. Jokanyo mag riwruogno koro wacho ni gigo ma nyithindo machuo kaloe onego rangi pek madwarore, ka giwacho ni moko kuomgi osekaloe timbe majendeke kaluwore ni gionge joma nyalo konyogi luwo yo makare. The challenges of lack of mentorship programs, the challenges of inadequate resources both at home and at the government level. These are some of the challenges which we need actually as a society to come to reality too. Sisi mpaka tukanyage chini na kusema kwamba tutaruti kwa ile mtindo wa zamani ya kuika mfano wa wasasi wetu wa zamani. Walikuwa matumaini kubwa kwa vijana, hasa mwanaume akakisha saliwa kwa nyumba, ni matumaini kubwa sana kwa hiyo familia. Joluno goyongero ni chakochon noloyo dhika juoga emomiyo Uganda ni obiro kanyakla mar reso nyithindo machuo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Nyakora jonga doge county ma Migori kama ido kanyo ni migawo mar thieth county ma Migori koro chako chenro mar puonjo Uganda okenge mar kedo kod tuo mar kansa. Chenro ni bende otele kod jaod governor ma Migori Agnes Ochilo mane ochakore ayanga odiochieng' makaone sikund primar ma Nyarache sub county ma Migori. Koro ne otudre achiel kachiel kod Jo Juma kowuok e county ma Migori mondo mi wane ler mathoth nyaka sani chenro no chako kanye to gichopo kure to gin gik mage magigeto yudo bang' yudo tiegruok machalo kamano to ahinya ne jodak e county ma Migori. Jo Juma mi wane chal mar wach. Makare nyaka samo weni wantie skun primar no mar Nyarach bedire e sub county no marongo kabende kinyalo ng'iyo toka kanye no kantie nyasi obende nyaka sani koro dhi nyime nyasi obende nyaka sani koro man motende kod tuo no mar kansa e county ma Migori kama bende kwacha ka ng'iyo batha kora chich nitiere kama bende jopuonjre kata rawere go manyiri bende dhi nyime koro imiyo gi chanjo no mar human papilloma virus ma achiel kuom okenge ma itiyo go dekero kod tuo no mar kansa mako fuku mar nyuol. Sama wuoyi ni nyasi ne mabende nyaka sani otayo kata bende otele kod governor ma Migori Agnes Ochilo bende nyaka sani kod jotelo mopogore opogore bende koro chopo ka mar wuoyo kod oganda yo makare ma inyalo konygo e kedo go kod tuo no mar kansa e county ma Migori. Kwang'iyo county ma Migori tuo no mar kansa to ahinya manero ma bende mako fuku mar nyuol en achiel kuom mano bende koro thoth ahinya e county ma Migori kendo oganda mathoth ma bende koro tuo no oseyudo ka bende omiyo koro migepe mopogore opogore koro wuok oko mar keto kenge makare mar puonjo Uganda yo ma inyalo gengo tuo ni mar kansa e county ma Migori. Miade kama thin mondo koro akel apisa mochweche go ma kedo kod tuoche go mok gam ma idendo kaka non communicable diseases e county ma Migori mar ngeto nyaka sama weni chal maro ka tuo no mar kansa chalo nade okenge mage mwaseketo to bende wang'en tuo no mar kansa en tuo no kende mantie kod chanjo kansa mako fuku manyuol nitie kod chanjo midendo kaka HPV ang'o mo nyaka sani pod Uganda pod bedo kod tuo ni to nitie chanjo ma onego bedi koro itiyo godo e gengo tuo ni. Erokamano adwa ni mondo koro ilerno mana machuo kod chieng' ma kawuono en kama bende koro upuonjo Uganda kod tuo no mar kansa kendo ujiwo Uganda bende mondo koro kaw chanjo no mar HPV nyaka sama weni tuo no mar kansa chalo nade Uganda magame county ma Migori chalo nade. Erokamano ahinya Juma. Gi nyinga iluonga ni Paul Otieno Lik chung ne tuoche miluongo ni non communicable diseases tuoche mok gam. Figures wa mag kansa e county ma Migori ok ber ahinya nikech waonge gi registry, cancer registry, though wantiere gi jotuo ma yudo thieth e kuonde moko ma oko. Wan gi total of jotuo manobedo diagnosed last year ji 68. Out of ji 68 wayudo ka cervical cancer ema lead gi ji 27. To gima lit ni cervical cancer lead gi joma obedo diagnosed to wayudo ka en 100% preventable through screening, serial screening to gi human papilloma virus vaccination monego bene wachuo nyithindo matindo ma between age 10 nyaka 14. To kata kamano odiochieng' ma kawuono wamake mbele mopogore gi kaka world onego beni mak. World Cancer Day bedo ga tarik 4 dwe mar 2, but marwani obiro mbele nikech nitiere gima sirikal organize maduong' miluongo ni World National Cancer Summit ma koka dhi bedo mokwongo e Kenya mangima ma oluong jowa mang'eny. Kore momiyo waneno mondo wabed gi marwani kawuono
mondo mi watem sensitize community mondo gibi mondo timnegi screening kasto wagol stigma ni cancer oken ticket mar ng'ato tho. Cancer en kopo no yude chon ten gimi nyalo thiedh kaka tuo moro amora. Wantiere gi doctors manyalo timo ne ji operations kama kapok odhi mabor ahinya timo operation ma ng'ato changi. Erokamano. Iwacho ni tuo ni mar kansa inyo mako fuku manyuol en mano minyalo geng' kitiyo kod HPV. Ok ang'e sani kwan oganda mosewuok oko mar kawo vaccine ni chalo nade? Ka lero maber kwan oganda mosewuok oko nikech nyocha wan gi January en National Cancer Awareness Month. Koro nyocha wawuok oko kabisa, wadhi e skunde, wachanjo nyithindo matindo, wayudo numbers maber kabisa, wayudo wasudo nyithindo 9,000 gi wiye. Okan gi kwan maber ahinya but ang'eni en 9,000 gi wiye. To mine mosetimo negi screening e dweni bosekalo 1,200. To wayudo kamano ber kabisa nikech mano yud kane nigi waluongo ni lesions manyiso ni ginyalo develop cervical cancer. Ne wamiyo thieth ma kendo koro gin maber, ma koro gin masawa, ma koro gimoro ni kansa nyalo mako gi mar dong' fuku ni okoro ok nyal bedo. Kwatieko nitie moko jogo bende odak kod kansa kata ma bende osechango mondo owuoyo godo kimo chuok mokalo. Giwacho ni nitie pek e yudo thieth. Moko dhi Eldoret, moko sudo ka dhi Nairobi. Kaka wantie kaunti mami, wantiere kod gige thieth moromo manyalo miyo oganda thieth mar kansa e yono makare. Erokamano ahinya. Kaka sani Migori, the county no procure CT scan makonyo in grading mar cancer. Wantie gi mammography monengo beni timo diagnosis. To wayudo ni pod wan gi challenge. Wan gi challenge maduong' kabisa en ni waonge center but en private. Koro anything private may be very expensive for a common person. Koro wakwayo mana ni the county government gitelo manyien mar Dr. Ochila Yako bro konyowa mondo mi wadhi mbele nikech aseneno goodwill from the first lady and I'm very very sure ni odhi mako lwetwa mondo mi wabed gi gik machal kamago. Erokamano ahinya. Mogika neno ka iwacho ni kansa mamako nyaka breast cancer mako nyaka joma chuo. Cases mag joma chuo mayudo breast cancer kwatieko chalo nade? Currently wan gi chuoche adek man gi breast cancer in our county. Mabe achiel neno kawuono wuoyo kodwa ka. Wantiere gi moko manene ok nyal chopo because moko no ni tuo, moko bende ni gi shida mopogore opogore. But gima danyis chuo ni gin bende breast cancer nyalo mako gi kaka joma mine. But gidhi for screening and mammography. Anything magineno machalo swelling kata nodule gimoro malokore darkening mar skin mar breast gidhi for screening and mammography gi ultrasound. Erokamano kinyalo winjo mano moko kuom paro kata maka weche malew mabende koro gol kod migoso ka bende ote maduong' bende thoth nyo bende osewuoyo ka wacho en oganda nego wuog oko kendo koro ng'e chalgi ka otende kod tuono mar kansa. Tuoni mondo mi geng'e en nyaka ing'e chal ni chon kendo koro idhi e pim chon e kinyalo geng'e yono makare. Pod wantiere ka maluoni mathoth mabiro mi kaka seche madhi. George Juma kapok awe idhi mana ponono jok mage ma ochopo kar kanyo. Aneno ka nitie samoro nyithi sikul matiere kar kanyo. Gin jok mage ma ote makama kata puonj makama e geto ahinya e puonj mibago odiochieng' ma kawuono. Ayenyo odiochieng' ma kawuono king'iyo wan tieko nyithi skul bende nyaka sani dhi nyime kod kawo chanjo no mar human papilloma virus. Bende nyaka sani ichiwo machiegni kacha. En chanjo no bende koro konye geng'o tuono mar kansa mako fuku manyuol. King'iyo toka bende tie apisas pogruok owuok e migawo no mar thieth kaachiel kod migepego mag ji giwegi. Ka bende puonj maduong' ka ok get mana rawere matindo ma e skul kende. To oganda mawuok gwenge mopogore opogore bende koro kel ka moting'o nyaka nyamrerwa. Ma bende kod dhi kawo ote machal koda ma kendo koro chwale kor gweng' mar puonjo oganda yono makar ma ginyalo tiyo godo e geng'o tuoni mar kansa. Ma ya fomara kantiere county ma Migori wadogire mondango miwa weche mathoth kamago e weche manyien maga kagi kacha odiochieng' ma kawuono chieng' duol kod mano bende maro imore mane Ramogi TV kar kae. Nyakwa Ramogi jwang' wantiere kar kae kik idhi mabor ni marwa ka mane yue masani ka waduogo pod wadhi nyime to mana mondo mi wapari nyaka sani imiedo turi kodwa kache mbui mar Ramogi TV ne wakoni sani bende jogo maneno wachiel kachiel to ote marien mane Michelle Adhiambo Ramogi TV lera winji kana Kanyibok West mano imbo wuode erokamano ahinya. Steve Oginga governor wacho ka ni wuod Marindi winjo kendo neno weche manyien e yo maber kan rodi kopany. Erokamanya Sara Singa Nyakwaro Dongo Mara Wang Neno West Kanyamkago
amor gi Ramogi TV kama chielo Dev Rizi Obongo kaka pile from Karachuonyo Kanjira awinjo kendo neno news e wang' sa aya medoro otegi waduogo ka gi mathoth ka sani wakamano yo masani kikedi mabor. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on! View Sasa. Successful, popular, lovable. Odiochieng' maraboro Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Come on, let's play for the crowd. Joy comes to your home. It's Jesus! For who is greater, the one who reclines at the table or the one who serves? Enjoy a cocktail of Bible stories only on View Sasa. Come on, CT. This is the one place we all know. On your own, so alone. If you scream, who hears your call? Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 380 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. It was not easy kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? A kidney. Were you aware of the implications of selling your organ? It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari. Na sehemu ambayo umetokea, it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakora mwekeji wangu wasedu kukae watu ni kore mana yuyo matini bende sedo imoroka cha chamo wabe koro wantire ka wadhi mana nyime weche go mag thieth lakteche maro maberio osewito ngimagi e thuolo mar higni 2 mokalo ka okenge wacho ma oweyo ji kod penjo mathoth ma oyangi kod jagoro mar riwruok mag lakteche mane twak odiochieng' kawuono kano lando mano bang' laktar moro e kaunti ma Machakos ka ngimane e wi wach
mar ni ok osebedo kod tich kuom dweche 8 mokalo. Wach makoro bende omiyo gikwayo ma okete gope mathoth mano ka koro KMPDU bende koro buogo dhi e ng'anyo chak dwe mar 3 poni piny owacho ok okete tim winjruok ma oriwo koda ka keto chik mabiro neno ni lakteche ondiki higa ka higa e pacho ka. Wik mokadho nowalo daktari manyinge Muoki mane odak Kangundo mane internship koro to bang' kanyo no owe moko yudo tich kono ndiko barua ne nyaminegi sama koro notho kata ka ongimane ni osemanyo tich kuom dweche gi motame yudo en gi gope ji to chulo bills motame to owinjo malit ko en ka jo odigi thagore to sebedo daktari to ywak mar nyathini wa daktari ni e ywak mar dakteche ma chotieko skul kuom higni 5 mosekadho ma pok ondik tich ma sirikal okawo policy mar tiego dakteche to weyogi moko ndikgi to sama gitimore osiptende te mane Kenya ka dhi maonge jotich dhi maonge dakteche ji dhi osiptal to ok yud thieth kono wacho ni kapo ni giwe moko gitimo moko ndiko gi kaka dwaro ni to bang' ndalo 60 gi bo chuno wan wadhi gomo to ma ng'anyo ma kaka wacho mokalo cha en ng'anyo mar jopiny mondo thieth osiptende. King'iyo kata mana weche mag NHIF mag jothieth iyudo ka dakteche thiedho ji e piny ka to gin ka gituo ok nyal yudo thieth ma gichiwo ne jopiny. Koro ka in gi daktari ma ok nyal yudo thieth momino en wach matek manade. Kaunti ma Nairobi nje kae ka NHIF cover gi orumo Bomet dakteche osebedo gi higni 2 maonge NHIF cover mondo giyud thieth. Nyokoro mogejong e kaunti ma Kakamega ero kanyo ne gavana ma Kakamega Fernandes Baraza ochiwo siem ne jogo makwalo yedhe ma owinjo bed ni konyo godo jotuo e kaunti ma Kakamega. Kane oloso kuonde chung'ute mopogore opogore mano e kaunti ma Kakamega e limbe mar ng'iyo chal mar ute thieth. Gavana Baraza bende nowacho kanyo ni nyaka sani gisenyiewo yedhe ma nengo gi romo milion 130 madhi jiwo yore mag thieth e kaunti no. Baraza ma bende en jakom mar komiti ma ochung'ne weche mag thieth weche mag omenda e duol mar governors dwaro mondo piny owacho mamalo ochiw bilion 425 madhi e kaunti ka okoni bilion 380 manilieko ni nyalo romo counties go okrom. Tumenunua madawa worth 130 million shillings for all our 12 level 4 hospitals. Na leo tumekuja hapa Lugari ambayo tuko na Lumakanda na Matete sub-county level 4 hospitals. Tumeleta madawa worth 13 million shillings. I know the first consignment was received in the last 1 week. The next consignment pia inakuja hapa in the next 2 weeks. So in the next 3 months, sitaki kusikia mtu anakuja hapa alafu mnasema hakuna madawa katika hospitali yetu. Wananchi nyinyi mtakuwa our public auditors. Ili mtu yeyote akionekana ama akipatikana akichukua dawa hapa akienda kuuza, we are going to take severe disciplinary action against those officers. Nyokora mogejwang jodake kaunti ma Laikipia koro biro yudo thieth maonge chudo e tuogo mag choke e bwo chenro ma itayo kod riwruok mar Future Health Africa kaachiel kod od thieth no maduong' mar Nanyuki. Maromo jotuo 250 ma osebedo kod tuoche mag choke kod adundo kod mamoko maromo 2,500 ibiro thiedhi. Gavana ma kaunti ma Laikipia Joshua Irungu owacho ni chenro no biro konyo nyaka jodak mawuok e kaunti mamoko. Laktar molony e tuoche go mag choke e od thieth no ma Nanyuki olero ni chenro no konyo ji mathoth kaka Laktar Christopher McLean mabene mar Future Health Africa koni jolony mawuok e pinje maoko kod Kenya biro chiwo thieth makamago. Itaendelea wiki mbili. Wale labda hawajapata hii habari ya kwamba wale wako na shida ya mifupa au wako na wamepata accidents, wamepata some deformities, waweze kukuja hapa na wataangaliwa, watafanywa screening. We want to thank His Excellency the Governor of the county and the Laikipia County government for enabling this to happen. For this to happen, a lot of resources have been spent by the government because orthopedic management is an expensive
process. A lot of patients will surgeries will cost over 200,000 shillings. And we partner with our Kenyan colleagues working side by side. So whenever a Kenyan patient is treated, there will be a UK surgical colleague there and also a Kenyan colleague together. Nyokoromo Juang do korogonyo achija ngwen mane omaki kaluwore gi nek mar Kiprotich mano Kiprotich mane ong'ere kaka Edwin Chiloba kaka chich maduong' ma kanyo Jackton Odhiambo to pod nigi bura monego yale nyim doho. Jackton Odhiambo ema ne itudo gi buch bura mar nek ewi nekno mar Chiloba kako ritude kod ketho machalo kamano. Jang'ad bura maduong' e doho ma Eldoret Richard Odenyo ochiko achija ng'wen-go mondo chope nyim obila dwe ka dwe kuom dweche 3. Nonro mane itimo kod apisas maromo 10 kotale kod Martin Nyabuto ne oyudo ranyisi ni Odhiambo ema ne otimo nek makamano. Odhiambo owinjo chope e nyim doho ma Eldoret saa asaya kawuono. Hospital for mental assessment, and in the meantime the accused will be held at GK Prison Eldoret pending plea, and we will the accused will be brought back to court for plea taking on 8th of February for plea taking on 8th of February 2023 before the duty courts. Kama chelo bene Nyakoromo Juang aput mane ochuogi mondo jiw lokruok mopogore opogore sectors mar obila kod mano bende mag obila mag jela marango dwaro margi mabiro konyo bero sector no. Apud no bende motelo kod David Maraga oyango ni obila mag jela omulo weche osara gi udi kachiel mantiere rang'iny ama piny kachiel koda ka mwandu magitiyo godo kaka mago ma osethiro tijegi mar rieyo joma oyudo ketho kendo terogi e ute twech. We are receiving their presentations in camera because part of their presentations touch on matters of national security, and that's why we are asking the media to be out. But from next week, when we go to the countryside, the other week we will be in Nairobi. We will have public hearings, and in those public hearings, the media will be allowed in. The issues that they have brought forward to the task force include the equipment, the tools that they are using, and we have seen that the country needs to invest in what they are doing. They are rendering a very important service. A correctional institution, they need to have the necessary tools. Incidentally, despite what you are imagining, we are providing very high quality health services to the inmates. Yes. During the COVID outbreak, we never lost a single prisoner or inmate due to COVID. But we loved serving officers, you can imagine. In as far as food quality is concerned, the food in the prison is very good. In fact, when I want to eat good githeri, I visit committee. You'll be surprised. Kama chielo joma mine ojiw mondo miuwuog oko mar manyo lemo mopogore opogore telo mapachoka. Koyango ranyisi mano mar mine bende ni kod chia mar telo e pachoka. Ogai mar bad migawo no mar doho Martha Koome onyiso joma mine ni kik bed maluor kendo gichiwre ka giikore ne lemo mag telo. Koome kod mane en jalup mar ogai mar doho Nancy Baraza oluwo ni kata obedo ni kwano kinde kod joyal buche ma mine osebedo kamedore, pek nitiere e neno ni mine oyudo telo mamalo mag bade kendo mag bede migepe mopogore opogore. We have made great strides to get women in the legal profession, from just 1 or 2 to now 50-50. Since I became Chief Justice, I've admitted 2,500 young lawyers in the bar. Are we having some here? Is there anyone I've admitted to the bar? Wow. Wonderful. When I joined the bar myself in 1987, I was number 1,700 something, which means in a span of 1 year, 8 months, I have admitted more lawyers than there were for so many decades when I joined. So this is a profession that is growing tremendously, and we have seen it is nurturing young women and young men,
because we want them to work together. Nyakora mgoja kaunti makisi wa doka nyoni commissioner Manyien kaunti makisi no chako chenro mag tijene ka obago romo kod jotelo mopogore. Romo no mane okwako jotelo kaunti no ka ging'iyo chenro mag chwalo chenro mag piny owacho ne jopiny. This was an introductory meeting with the heads of departments within the county, and the meeting was meant to bring us together so that we are able to bring timely and quality service to the people of Kisii County. And we have agreed that what has negatively been trending, those homicides, those deaths, the too much pombe you have been seeing here, should be a thing of the past. Those demonstrations we have seen, we must reverse that. Nyakora mogejuang kama chelo edo kanyo ni jiario tho kaluore kod monj mar jokuoge mag jamni e gwenge mapora mantiere imbo mar Samburu otieno man piny Orugo do kawuono. Jokuoge makamago ne okwalo jamni ma ok tinne 30. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Magi gin ringre mag ji ariyo manochiel kod magina ma otho e kinde mane jokuoge mag jamni omonjo gweng' mapora. Familia mar ji ariyo mane otho e monj makamano opong' gi lit kod kuyo ka giwuoro yo ma wedegi ne oyudo godo masira mane giyudo mana ka girito jamni magi. Hii Kenya yetu tunaendelea kufa tu, hatuna serikali, hatuoni, na sisi tunalia kila siku, tunaumia sana, watu wanauawa kama mbuzi na hakuna reaction yoyote inafanyika. Tumechoka kupoteza watu, tumechoka sana, tunasikia uchungu kabisa, na tunaomba tafadhali serikali yetu itusaidie na iingilie kati. Jodak Masamburu yuak kaluore gi medruok mar monje mosebedo ka itimo e gwengego kinde ka kinde. Monje magiwacho ni oloyo mano manatimore Baragoi e kinde mokalo. Kila wakati president anatuambia try me, Kindiki anasema try me. Why don't they act by their words? Na hii valley sasa imekuwa valley of death. Na hii valley of death mbona wanakuwa spared? Kwa vijana ambaye imetoka Baringo anakuja kufamia Samburu na hakuna mtu anaongea. Ni machozi mpaka lini? Vijana imeisha. Watoto imeisha. Ng'ombe imeisha. Tumekuwa maskini. Je, nani ataokoa sisi? Ni Mungu tu na serikali. Gavana Masamburu Lati Lelelit oseyo kang mager timbe mag njore mosebedo ka medore e kaunti no. Kochiwo siem ne jonjore mondo ochung timbe majendeke. Tutajaribu kulingana na hiyo tutajirika ya mambo mengine. Na tumeleta special forces vitoto. Hiyo watu wasiendeleza mtu. Kama ni mtu mnauza risasi, utajua vile utakoma. Utaenda mbinguni. Kama mtu bunduki, hivyo. Komachielo jochiwarita kwe bende wacho ne gidhi nyime gi nonro mar yango kendo ndhiyo jonjore mosebedo ka kelo achiedh nade ne jodak mabaringo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Musa yenya na nyola gi jogo mowito jogo ma giero mani kaunti no ma Samburu kama chielo wadhi nyake kaunti mo Mabei. Warango kanyo gik mopogore mosebedo kanyo katimre kora kanyo ni jodak manoka wanyalo yude e yo makare kaunti ma Wajir Agomos wayudo kanyo ni piem mageto kelo kanyakla apisa magarita kwe ochakore ayanga e kaunti ma Wajir odiochieng' ma kawuono. Piem no bende okelo kanyakla timbe mopogore ma igeno ni biro konyo kedo kod puonj ma obam mano mar rowere ma kono osebedo ka yudo mamiyo gidonjo e timbe mag maundu kendo neno ni tudruok makare obedo e kind jopiny kod apisas magarita kwe. Rowere ma Wajir ojiw mondo obed ondamo manyime e chiwo milome ne apisa magarita kwe kaka yo mar neno ni kwe kod arita kwe makare obed e gwenge makamago. First, to appreciate the sponsor, Siad Patini, for this tournament that has brought us together, and it's bringing the bond between the youth, the general public, and the security agencies. This area has a lot of mistrust between the security agencies and the youth, so the tournament will help in improving information sharing so that we will have timely response. Appealing to more well-wishers, more sponsors to come in and assist our boys. It's only Siad who comes once and he goes away. Other sponsors, there are people, Haji Siad is a businessman. So many businessmen we have in Wajir, in Garissa, in Mandera, Nairobi. Please come forward.
and assist our boys so that we can nurture their talent. Kama chelo nyakora Mogejuang, koro luoro nitiere nam ma Olbolosat e county ma Nyandarua oduono bang' wito atamalo prochiko mag pige maluore kod oro ma oseniano e pacho kae chakre higa mokalo. Kata kamano, jokedo ne ratiro mag oganda bende koro wacho ni lwet dhano oseketho alwora mar nam. Gimedo jiwo jodak mondo opidh yien kendo oriw gi lwedo e chenro mag bero alwora ma kamano. Ma ok en apaya. En tipo mar nam Olbolosat, nam makende mayudore e county ma Nyandarua. Kuonde mane rech goye abal kendo le mudhe koro odong' chuodho motuo. Tiende lego lero midhiero mar riyo masedo kodgi ka gidaso pi modong' kidam e alwora mar nam mawachore ni osewito atamalo 90 mar pige. Tunahuzunika na kusikitika kuona mahali ambapo ziwa la Olbolosat sasa limefikia, kwa maana ziwa limekaribia kabisa kuisha. Nama Olbolosat osebedo kar kony ne le madongo koda matindo, kochakore gi rao rabet, jamni kod winy makwan gi oheo 3,000. Le ma osebedo kaywayo welo mapacho ka koda moa e pinje maoko. Hofu yangu na swali langu ni kwamba hawa viboko ambao naona pale mbele wataenda wapi? Hawa ndege ambao naona hapa wamekuwa kivutio kikubwa cha watalii wataelekea wapi? Kata obedo ni nam ni yudore machiegni kod bunge kod gode maywayo koth ma Aberdares, jokedo ne ratiro alwora wacho ni kaka ji medo puro kendo gedo e alwora no e kaka nam medo duono. Na watu wengi wamekuja mpaka wamenyakua ardhi zingine. Naona mchanga mwingi sana, hata mahali nimesimama utaona mchanga umetoka bahari. Wakati barabara zinatengenezwa kuna mchanga mwingi sana umesobwa na kuingizwa katika ziwa la Olbolosat. Oro makech bende medo daroji e counties mokiyo kod Nyandarua kaka Laikipia, Samburu, Isiolo kod Marsabit. Gino matielo pek ne aore kod nama Olbolosat. Wengi wamefanya pale ndipo wanapeleka malisho kwa sababu ya kule chini ambapo maji imekosekana. Watu wengi wamepanda kuja sehemu hizi. Loro nitie ni dwar mar pi kod lu mar kwath dipo ka ojiwo lwenje alwora ni kaka osenyedhore e counties mamoko ma oro wiyo. Utalii tu. Piny owacho mamalo noyango chenro mar bero alwora mar nam ma Olbolosat e chak higa mokalo. Jokanyo madeo weche alwora wacho ni chal marach mar nam ok nyal rito okenge mag sirikal, omiyo ginywako tij reso bunge maywayo koth ka gipidho yiende e kind chenro mamoko. Vizazi ambazo zitakuja baadaye zitakuja kutulaumu sisi wenyewe, ni kwa sababu kuna jambo tungefanya. Tumeanza upanzi wa miti, tuko na miche ambazo tumetayarisha ya kwenda kupanda pale katika sehemu ambazo zina chemichemi za maji. Ma ineno kaka okang' maber e kind mathoth mapodwarore mar neno ni nam Olbolosat okonimo e chuodho. Ray Polo, Ramogi TV. Erokamano Ray Polo, nyakora Mogejuang momed pidho yien ka intiere gwengego mantiere kod nam. Pidha gimoro amora mantiere kata machalo yien mondo miber alwora kendo nam kik duon kata oro mane bathi kanyo bende kik duon. Wadhi ne county ma Homa Bay. Jodak e gweng' ma Koredo mane kar chung' burano ma Karachuonyo ni kod luoro ni tuoche ma ikelo kod pi ma uchido nyalo muoche gweng'no. Kaluwore gi midhiero mar nok mar pi maler ma bende koro osekwako gweng' ma kamano mangima. Kaka jafwambo mar county ma Homa Bay lero Ali Abich, jopinygo sani wuotho kilomita moingo 8 ka gitiyo kod punde e lawo pi e nam Lolwe. Riyo mar pi sani okwako gweng' ma Koredo e kar chund bura ma Karachuonyo kaluwore gi chieng' makech ma sani koro rieny kendo chuno jopiny mondo law pi ka giwuotho moingo kilomita 8 ka gidhi omo pi e nam Lolwe ma bende ochido kendo ok ber gi ngima oganda. Jopinygo wacho ni ne gineno pi maler e gweng'no moingo higni 30 mokalo ka sani gin gi chandruok maduong' mar pi maler ma ginyalo tiyogo e miechgi. 90s ne wan ga gi pi. Pigni nokel gi former MP Okiki Amae. Koro nyawacho ni pi ma Karachuonyo ka en pi machalo man gi kuong'. Osetema ni imiyowa pi, ywanwa pi. Mjumbe moro amora mobiro madwa chung'. Kochung' to wachna nadhi kelonu pi maler to tamre nyaka kawuono. Mar ariyo wan gi tangi malo mane jo World Givers Wings no omiyowa malo ka bunde malo kuchocho. To pipe mane ni kae kaniloso ni yawo barabara ni
tingano ginene tingano ogologi. Punde ma gin achiel kuom le ma gipidhe miechgi oyudo tich kendo gimondo kodgi sa 10 kogwen okinyi ka gidhi lawo pie nam ka jopiny maonge gi punde miechgi to chuno mondo nyiew pi nam e nengo mani malo kuom jo apiko masani koro go wand pi nikech onge pi moywa e koro gweng' koro chuno manya ji nyaka bi ma gi punda koro ka ginyalo yudo pi. Koro ng'en gi joma be ama boyo jok moko ae tie got gi malo kocha. Koro ng'eni ting'o pi walking distance en distance moro mabor. Pi ne ngima dhano to ka orach nam ka to kakwa modh tamo makoth bolal sani mo kakwa nyalo yudo pi mo nyalo modho onge. Mine kod nyithindo matindo manyiri e gweng'no ywago chandruok ma gineno e wi onge mar pi kendo gin kod luoro ni tuoche ma ikelo kod pige mochido nyalo muoch e gweng'no. Koro kaka wanya yudo pi onge kuba achiel wanya ng'iewo 50. Watiyo gi pi mabati to sani onge. Ko sani chuno watiyo gi pi nam. Pi nam no bwe ka samoro onge yath to kimodhe kamano to inya diewo. Nitie joma got kitambo gi wuoth nyaka ka yudo ka giseol. Koro gima dwa gombo ni sirikal otimo gikunynwa pi seche ma wanya yudo samoro kokale pigni. Koro dwaro mondo mi sirikal okelnwa yedhe ma ikete pi kaka water guardian. Jalup ruoth ma Koredo wacho ni ngima mine kaachiel kod nyithindo matindo manyiri ok ni maber e gweng'no ka okwayo migepe mag piny owacho kod jotelo makono mondo oyie oresgi. Omiya kwayo sirikal mawinjo ywakwa ni ka giyie to gikelnwa pi machiegni ma ginyalo ywayonwa kor gwengewa mondo minewa matindo mawuok gotieno ma samoro ngimagi bende bedo atari nikech ginyalo romo gi gimoro amora manyalo affect ngimagi mondo obed kare. Nikech mano bende kata kotene kata ka yo magiluwo ka gidhi mo pi nam yono sani rach ma kata punde ma gitiyogo ka gidhi mogo pi gotieno pundego moko tur kendo moko tho nikech yo marach. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich kuom ripot ma kamano. Wadhi ane masawa mar piny Kenya. Wayudo kanyo ni apisa mag arita kwe ma Maragwa omako kwong mako puodhi ma nengone romo $500,000 e gweng' ma Zabka Kabati e kar chung'od bura ma Maragwa e kaunti ma Murang'a. Koyango wachno, jalup county commissioner makono Gitonga Murungi owacho ni lwenj kedo kod kong'o ma oko puodhi ok bidok chien kaluwore gi ondamo mane oketi kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mar tieko kong'o machal kamano. Wuon kong'o mane omak go duto ne oringo kendo opondo imanye gi obila nyaka sani. Tuko hapa kama kamati ya usalama ya Murang'a South sub county kuendeleza shughuli ya kupambana na pombe haramu pamoja na counterfeit. Unakumbuka siku chache tu wakati Mheshimiwa Naibu wa Rais alipotembea hapa kaunti ya Murang'a, alitoa amri na akasema kwamba tuhakikishe pombe haramu na madawa ya kulevya yote ile ambayo iko kwenye hii kaunti na sehemu zingine iweze kuangaliwa na kuondolewa. Nyakora magajwan koro gi report mowuok e kaunti ma Murang'a no mondo mi wakaw yuero kaka pile wasingo ni ati ote mawuoro ka okor gi ora mondo mi gipong kompyuta. Wacho ni koro thuolo ni koro wasom gi ane kaka wacho kanyo sani ineno chenro mar Migago ka in kanye. Wan kata gi Okecha Koth wacho no luo chenro kono kama intiere. Wan kata gi Elvinis Boy wacho neno waka intiere Lang'ata. Derrick Somwana Wasuba neno waka intiere Nyandiwa Gwasi. Erokamano ahinya. VJ Pint maler ka intiere Nairobi CBD karkanyo erokamano. Kamachielo Bami KE neno waka intiere county ma Migori. Maureen Omulo owacho kanyo ni Homa Bay Salama Road ka ayudie makare. Judy Milka, I'm here in Moi Air Base. Erokamano. Umoja tuka neno weyo makare. Eunice Okungu erokamano. Jaramula Onona Wodo Pole KE Gemra Mula Nyangulu nenu chenro. George Henry neno waka intiere Ukwala. Otieng Gema Kala neno wa achiel kachiel. Kama chiel mbui bende mano mar Facebook live kacha mako juang. David Omondi mar Nyakat Nyabondo an gima ojoga ni ng'ato rito ni ipidho dhiang' to obiro kwalo lit nandi mano kaluwore gi weche manyien mabende wantiere go ka. Kama chielo wan gi Anyanga Makapiyo jagogo Katuma. Weche manyien mag Migago donjo na maler kan gogo Katuma kod Amor kaka Migori County dwa kedo kod tuono mar kansa. Erokamano nyakomote mari. Denis Isaya Alaro wacho neno akowuok mawego Kobuya Ramogi TV ler ndi
Woda Miranga neno wacho ni watching Ramogi TV kan Nanyuki Laikipia County medoro nwa ote mari chenro mar Migago wang'injowi Manyien mar Ramogi TV wakawuoyo masani ka waduogo weche pod nitie moting'o nyaka weche go mag tuke kik idhi mabor med neno Ramogi TV. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo Pragia ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Okanyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gidholuo sani koro e view sasa. Washindi wa Shabiki Jackpot Mbao wanaendelea kufaidika na kuinua jamii zao kutokana na ushindi wao. Bwana David Tanui ni mmoja wa washindi wa Shabiki Jackpot Mbao. Ameendeleza biashara yake na kufaidi jamii yake ya Kiptororo, Kuresoi na Kuru County. Sasa kanisa ndio nilienda kurudisha shukrani huko kanisani. Nikawajengea jiko. Pia wewe waweza kuwa mshindi kama Bwana Tanui. Tembelea www.shabiki.com ama tuma neno SJM kwa 29063 ili ucheze Shabiki Jackpot Mbao leo. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nyakora magajong machiegni waseduogo kar kae waranga ni gigo matimore counties mamoko mawiko ne chenro ni mag Migago wantiere kodi kae koro kai luo chenro kuno mana ni yudo gi e yo machalo nade county ma Samburu kache gik mage matimore. Kwan joma obito ngimagi kaluwore kod lwenye kind jokwath momandore kod gige lweny mawuok e county ma Samburu kod mano ma Isiolo koro chopo ji 3 mano bang' ka jal mane ochwad kod magina e kinde gwandruok makamano ne obito ngimane od thieth maduong' ma Isiolo ndalo 2 tok lweny no. Carlos okanyo e kinde romo mane gibedo godo odiochieng' makawuono e gwengego ma Mlando. Gavana ma county ma Isiolo Abdi Guyo dwaro mondo piny owacho oduoka e county ma Samburu jokwath. Awacho ni jokwath jamni mawuok e county no ma osebedo kawo go tach e gweng' ma Mlango e county ma Isiolo. Gavana Guyo ochayo jokwath mawuok Samburu kuom donjo gi thuon kendo rocho chenro mag jopiny ma Isiolo. Vijana ambao maka 20 kila moja amenunulia bunduki itapatikana salama wapi? Hawezi. Si tumewacha mambo ya bunduki. Mali yetu hawa wanachukua usiku na mchana, tunafuata tuna fimbo. Tunaenda kwa wazee yao tunapatia, tunasema kambi yetu ameingia hapo, endeni leteni. Huyo mjamaa amekufa, inajulikana ni nani ameua, serikali wako na habari, wanakaa sijui wanaongojea nani waambie waende wamshike ama sisi tuende tushike. Langu ni moja bwana governor, kwa vile leo ndio siku yako ya kwanza. Hapa hivi vile umeambiwa ni buffer zone iwekwe. Lakini mostly tunataka ile RDU waiman kiwango wale wengine wanakuja. Jameni, sisi kama jamii tuache sarakasi. Kwa sababu zile vitu tunafanya ni vitu ambaye ilipitwa na wakati kitambo. Saa hii jamii zingine wanang'ang'ana vile wataelimisha watoto, vile watafanya maendeleo na vile watajenga na kuendelea. Lakini sisi hapa tunafanya vitu ambaye inastahili kufanywa ma-19 huko nyuma. Tutajenga lini? Tutasomesha watoto lini? Tutapiga hatua lini? Kama kila siku kazi yetu ni kupigana tu kupigania ng'ombe, kitu ambaye ukame ikikuja yako inakufa, yangu inakufa. Jameni, kwa wiki moja watu wamefanya wamekufa watu 5. Unajua kupoteza binadamu 5 si kitu mzuri. Mimi nitapigia pia governor ya wapi? Ya Samburu. Achukue watu yake warudishe wapi? Lakini kama wanaweza kaa na amani mkule nyasi kidogo na njeli natakana, hakuna mtu akona nini? Na shida iko shida kweli? Chama ya kitu kiko shida. Sasa leo wanakaa na amani wanakula nyasi. Hakuna maneno. Hata hatungekuwa wapi?
Lakini saa ile watu wanauliwa, hiyo inakuwa nini? Shida. Na mimi kama gavana ya kaunti siwezi kubali watu yangu wauliwe kama nafanya nini? Naona hapana, sitakubali. Nyakura Migago